Anya wacho ni jotendwa wacho maber kabisa nikech gitemo nyiso ogandawa mondo kik waus chiembwa. Ing'e maber ni ikuongo ichakoga gi dalau mondi. Ikuongo ing'iyo ka be dalau ni maber. Jogo mineno sani biro gi, jogi ema nigi puothe madongo ma ipidhe bando. Kendo gibi ni gin gi kech. Gibiro kawo mekwa matin ma wan gogi mondo gidhi gikan, mondo ka sa oromo ma waseuso gi te to gichak giduog gi. Ok gidhi ni gidhi tero gi kocha ni dhi cham gi kocha. Gidwa mana kawo gi to gidhi gikano gi. Ka gisekano gi to girito dweche achiel ariyo mana kaka daktari ne wachono, mondo mane wauso ka orum. Ka waseuso gi morumo ma gifwenyo ni joka koro onge bando, koro gichako gigolo loche ka kendo duogo. Koro iuso ne jowar oduma manitie e gwengewagi. Kendo dumbi manodhi cha emiduogo ka iuse. To kendo koro gima lit ni sama koro usonige, to koro usonigo e bei mamalo. Koro ok en wuoro, ok en kata ni koro wakwedo jowa ma jirani. En mana ni waketo arita mar chiemo, mondo kik wabed ni e ndalo mabiro kendo koro pesa pod onge aunga. To koro mana matin ni kendo ichak itiyo godo mano onego itim godo gimoro. Di kano bando ni chama koro ne in gi chiemo ma koro ok ochuno nyaka idhi ing'iew bando. Koro idhi ikawo ichulo ne nyathi school fee, ichak ikawe kendo itere bando. To gima lit ni itere bando di mane uso bei mayot cha. Koro en mana ni nyaka waritre kaka oganda, ma nyaka wabed gi gima kisungu wacho ni food security. To ok wanyal tiyo matek miti gi pesa mikete puodho ma bando chiegi ma koro bed moromo maber, tichak ikawe iuse e bei mayot. Ng'ato dhigo to kano, kendo koro kosefwenyo ni useuso morumo, ochako kele ouso nigo gi bei matek. Koro wan mana rita, en mana jotendwa temo mana nyisowa ni kik waus bandowa nikech bando ma wauso gi ema iboduogi kelonwa kendo gi bei mamalo. Koro warit mekwa, wakan mekwa maber mondo konywa e sama biro mbele. Erokamano Roy. Ote machuok nitiere kar kae, ote madonjo. Wakawo ote gi kato bende waduogi kod paro mantiere kar kae. Mago ote madonjo kache Facebook kod mano mar SMS ma en 236